Uyoma. Kare enga ango marach, ango marach, ango marach ni, ango marach. Usin katindi yudoka ngato dero to jogi lande. Katindi yudoka guanyo makata jogi landa. Nukimi nega mayakatera benadie egimangi hizi jaramogi nukimi pondo. Egima ponu mondu winja nukimi pondoga. Katindi yudoka ngato fuolo to jogi lande. Neno reni en kode. Jatumo dero kakecho dera to jogi landa. Nukimi nega Erit wocheni, erit tieni. Kidwaro rwako ni woche, imani soksi mont. Trust, atagadada. Ayeda otupoda manyurujre gi katunja, kayudo gi rakwar. Nyamurana. Pascal. Okimi pondoga, mayaka pondoga. Okimi tijetek, mayaka yoroga. Okimi pondo. Samori yudo ni ngato chwe, na eni kode. Samori yudo ni ngato dero to onge kode. Samori yudo ni ngato chwe, eni kode. Samori yudo ni ngato dero to onge kode. Samori yudo ni guonyo makata onge kode. Samori yudo ni guonyo makata wani kode. Samori yudo ni anafualota onge kode. Samori yudo ni anafualota wani kode. Samori yudo ni ngato lando to eni kode. Samori yudo ni ngato rateng to onge kode. Mana dieri. Samori yudo ni ngato lando to onge kode. Samori yudo ni ngato rateng to eni kode. Iwacha wacha. Iwacha wacha. Ango marat. Ango marat yo. Ango marat. Ango marat yo. Nairobi kanyo. Ajogi landa pile pile no kimi nira. Jatumo dero kakecho dera to jogi landa. No kimi nega. Dakinegu gweni kila chami neka chwego. Dalari. Musu neja buda. Ubuda ya. Manu rongo kanyo. Orao. I say you will ora. I say you will have. Ubuda fundi. Ori wori hayo. Imosura ja katolo. Haha. Onyango ngisogila ni kot biro. Manuli susu wori tik tek. Wori nyanyo. Tik tek tek. Mayi cobra. Ilungo ni nyoka mbaya. One don't both try. One. Egata mana wichi bali bedero tano. Yakini. Egata mana ichikachi bedero tano. Asam jakinu ya. Egata mana lakmare mo bedero tano. Egata mana umare mo bedero tano. Egata mana itmare mo bedero tano.
pile no kiminega. Ukimo nega thoka wuono to kiniluwa. Unge ngamadong. Ukimo wei samoro to gari nyoni. Kitonyo kimi samoro to nyang no chami. Ayawa. Kitonyo kimi samoro ne bunde nchili. Ayawa. Malaria niko, amoeba niko, typhoid niko, typhoid niko, high blood pressure, killing. Musuna lawi, pinyo ada, bin brayani welo. Awilo, Tomani soksi, trust. E wone tialo, osipa kweri. Kirwa ko woche, tomani soksi. E wone woche, togi mangisi. Kangato kelo, etiende moro, tipenji soksi. Hapana kubali mtu avae kiatu yako bila soksi kwa miguu yake. Saa ingine hiyo mguu yake iko na dudu. Na wewe mwenye kiatu, chunga sana. Na hala mwenye miguu pia, hujui nini iko ndani ya kiatu hiyo. Unavaa kiatu bila soksi na kumbe Scorpion na Tulisa boli ndani ya kiatu. Uwanja mdogo Habu Kisumu, mana buja woche Jambanyala Oscar Kodoni ya Sondu Aseyi Tupuda luo Nikichaungi gurujire katuja gikite matindo gimadongo Kayudo Gira kwar moro molweta maber Da negjite Biritu Nicolas Aero mungu kanyo Ogena miya wahaya Manofili Yakajulu man God Imosona nyakajulu